Okeyo. Penj mag grade mar auchiel kod ochiko chakore ayanga ka sirkal yango ni onge ng'ikruok mano bede penj go. Jodito mag sirkal nolimo kuonde penj heyo kinyi motelo ne chakruogno kendo singo ni arita margi ni kare nyaka e container ma ikanogie. Judito mondi chakonwa ramen penj. Kowuok kaunti ma Marsabit, Garissa, Wajir, Lamu, Siaya, Kisumu nyaka Nairobi e counties duto 47 mapachoka. Yokinyi jotelo ma opogore mag migao mar somo ne owuotho e kuonde kano penj ma opogore mar pogo tese penj mag grade mar auchiel kod ochiko. E odiochieng' ma okwongo ma otimie Kisungu, onge ng'ikruok ma oseyang ni obedie kinde penj gi. All the stakeholders, all the invigilators, center managers, everybody has been mobilized to ensure that we administer exams properly. I've allocated 2 choppers for every county. That is 2 for Garissa, 2 choppers for Wajir, and 2 choppers for Mandera. Higani nitie chike manyien maduol matayo penj ne ko birogo kama oriwo loko kiful ma ilorogo kama ikane otese penj e kind lokruoge mamoko. Magi gin moko kuom okang' ma igeno ni dhi duoko piny rang'iny mar kuo mar penj. This year, the Ministry of Education and NEC have introduced several innovation and enhanced security measures to strengthen integrity and efficiency. Last year, for example, for KCSE, we introduced picking the examination twice, so that we were picking what is done in the afternoon is picked in the afternoon. What is done in the morning is picked in the morning. That was an important measure because so that we limit the time for pre-examination exposure. Egwenge mari takwe okberie kaka Turkana, oket jopuonjre kidienje mar neno ni arita gi obedo makare kinde penj. Kwa na sehemu chache ambazo zimekuwa na utovu wa usalama, upande ule wa Aro na upande ule wa Kainuk, na huu utovu wa usalama tumehakikisha kwamba tumeleta wanafunzi pamoja wafanyie mtihani kwa mahali pamoja ambapo watapewa ulinzi wa kutosha. Nonetheless, security is still round the clock because we are now doing patrols across the entire sub-county to ensure that these exams go on. So we will not see police officers in Kepsea and Gejesea centers. The students, we wish them all the best. E penj ni ma jopuonjre mag grade mar 9 gin 1.1 gimanyo mana maksi 60 kaduoko to jokanyo mag migao mar somo koni biro wuok kapok dwe mar 12 rumo. We have a formative assessment which is administered in grade 4, grade 5, grade 7 and grade 8. So as these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. I believe that before Christmas, the Kenya National Examinations Council should be able to let us know the results. Ekinde mapenj mag jo grade mar 6 kod 9 chakore ayanga odiochieng' ma kawuono, telo mar migao mar somo ochiwo singo kendo bende ochiwo siem ne achudhe machano rocho chenro gi ni ok gibi yienegi chakre kawuono nyaka penj rum e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.